Koro ka waduogo nyakwara Mogi. Nyako ma jagini 15 ma itudo kod nek mar nyithindgi 4 pod dhi bedo lweto obila kuom thuolo mar ndalo 14 ka nonro dhi nyime. Dochiwo thuolo no obila mondo chwal nyime nonro no kendo ringre nyithindo 2 e kindgi idhi lodh ok e bur liel mondo mi timnegi nonro. Jachung weche marwa Ken Moga miyowa ler mar wachno. Liete ma adundo mag Mosendo Liam Gishuhi ma en nyathi ma yande otho dwe mar 7 higa mokalo kod nyamin gi Rachel Wanjiru manyocha ne otho tarik 25 ma dweni kod ichano kunyo oko mondo mi gol ringrego ne nonro ewi tho margi. Jal bura Catherine Mbuyu mar doho ma Kiambu ogolo chik mondo mi kuny ringrego oko e bur mondo mi timnegi nonro e yo mowinjore. Achejno mar nek ma en nyako ma jegni 15 nyocha ne osendiko dhoge kobila ka otene kod nyuolne. Nyakoni okwong'ore kolero e nyim obila ewi kaka ne onego nyithindgi. Mokwongo en nek ma tarik 14 dwe mar 7 higa mokalo, nek mar wuoyi ma nyinge Liam Gishuhi ma ja higa 1 gi dweche 3, nek ma olero ne otimo kotiyo kod raten wich ma dho ngere dendo ni pilo. Mae ne othung'o godo wuoyino kendo ma ochunye ochuo chot kapod okoume kod onget. Jumbe 3 bang'e, tarik 7 dwe mar 8 higa mokalo, ne onego nyamin-gi ma nyinge Aleria Mudhoni ma ja higni 5 kendo mane othung'o mana kod pilo. Achejno ma en nyathi makayo e familia mane onyuole nyithindo 4 ofulo ni osenego nyithindgi 3 kendo en makoro odong' kongima. E ler ma omiyo obila oyango ni bang' thung'o nyithindogo moro ka moro ne omulo korgi mar fwenyo ka adundo margi gwecho, to ka osechung' to eka owinjo fuong'ruok e chunye. Nyochani tarik 25 ma dwe ni endi nyocha ne ofulo ni obila ni onego nyamin-gi achiel ma nyocha ne odong', mano Rachel Wanjiru ma jegni 7 gi nus. Nien to nyocha ne odeye kod lwetene aching' kuom maromo dakika 10 ma chunye ochuo chot eka otielo wiye besen mar pi. Tarik 16 ma dwe ni endi nyocha bende ne onego nyathigi mabathe ma nyinge Martin Kiogora ma jadweche 20 ma bende nyocha ne othung'o gi pilo ma kaeto luto ringre kisima manie i dalagi. E andika mar kuong'ruok ma olero ne obila mag okwach kich e tesend obila ma Kikuyu ma Ramogi TV oyudo thuolo mar neno, nyakono wacho ni osebedo kowinjo jiwruok mar dende yo magalagala kendo teko ma kamano otiyogo e nek ma gikone weye kod ilo moro mopogore. Obila pod ogeng'o ne achejno e kar nyithindo ma Kabete Approved School kendo ibiro timne nonro mar yango ka bende wiye ler kapod ok odwoke do tarik 12 mar dwe manyien ma obiro yie kata tamore yie kod ketho mar nek. Ken Muga, Ramogi TV.